structured mochako wacho weche mathago jo Kenya. To wawacho ni gibeda piny, nusu mkate mokwadwar. Nikech kanyo ema ging'iyo kanyo tir. Mano ema gima gidwaro. Gidwaro nikech jatend Azimio ncho wacho, ncha neno ko wacho gine interview moro ni obro wuoyo gi ker ka giseng'anyo. Koro ajagani ni dhi ng'anyo ting'e ni bro wuoyo gi jatend piny. Okiwuoyo gi jatend piny nikech ng'anyo no ing'e ni bro kelo weche mang'eny. To kaka waneno ni osekelo weche mang'eny. Adwa ni apenje niya, owacho ni gini koro osewuok e lwet jatend Azimio, koro jo Kenya osemake. Ayie ni piny tek kendo ji kale weche matek. Onge pesa, ji kale weche matek. To king'iyo jok mane ng'anyo, wawacha adier, gin jowa ma joluo. King'iyo jomoa Madhari, king'iyo jomoa Kariobangi, king'iyo jomoa Kibira, gin mana joluo. Ang'o momiyo nokwane ji ka ng'anyo kuonde Kioni, kuonde Mathakarua, kuonde Kalonzo? Ang'o momiyo nokwane ji ka ng'anyo? Omiyo tugo machal kamano koro nyaka wawe. Wan kaka joluo nyaka wayie ni ka jatend Azimio ose lose. To yie ni noko kalo, koro o support ng'ama nokalo mondo piny odhi mbele. To gimoro ni sakasa ni ng'ato kokale kura, to ni nyaka ji ng'any. Ka ng'ato kokale kura, to koko throughout. Ok nyalre. Joluo ing'e niya, ni pinje moko gi ng'iyo